Prario koda biro biro kendo wadong mana en mana higa mabiro en higa manyien kata kamano isewuok ayanga kiwacho ni okibibedo yes ibobedo ka ilaro koma mano mar tele pacho kae tisebedo isewacho no kibibedo kilare kod otiko mano mar duond bura mar ODM ang'o momiyo ineno ka ODM okongirore motegno ahinya nyato suba kamiae kose ang'o matimore ineno gima timre wan wachako gi Jaramogi ka wan e university wane kamkunji maneno rally maduong' cha ne wan kanyo wan watelo wan wawuok oko ji auchiel konego uko kwatimo maandamano ane ng'ama nokuongo dhi e gir Saitoti committee mane kanu oketo ni mondo ji okel opinion kidwa gol section 2A asebede wuodhni asedhi adhiya kamano ODM ni nochake ka watieko referendum anan kanyo kendo asenyiso ji ni kik wawuondre pesa mane wakuongo yudo mane wachako go ODM Gachagua manokelo kowuok from Uhuru Kenyatta iwinja asenyiso ga ji gigo these are facts ang'e ODM ni kata gik mineno giwacho tuko tayari slogan go ane aloso negi colors gi wane mwaloso gi Ted Josiah the people's president wan mwaloso gi Sarah Elderkin gigi ang'eyo ODM ni kana chung senator Homa Bay Mayombo negi maya kaduga chung 2017 Mayombo mbadi nomination negi maya 2022 Jakom oluonga mwabedo piny ka koro nase wuok kadhi chung independent mabedo kode piny mo explain ani ichiegni koda mo kadwa ni bedo oko bed ka koro modong to kadwa donje mwa winjire maduogo an kata application fee mar 250,000 mag ODM kanoka chulo na nyise ni Jakom aduogo to kadwa sign anything mar ODM kech asebedo gima usetimo na gini kata joge na dala mondo adhi anyisgi na duogo dhi bedo problem jodala ong'eyo to na duoga humble myself kadonje bunge ODM nuni ayudo ji kanyo no biro manyien ne gitamri kata keta e committee an oketa e committee mar sports gi speaker nekech rules wacho ni nyaka bede one committee ane gitamre ni ya committee nekech ndalogo ne giwacho ni nachung gi Mbadi mondo Mbadi obed ang'o minority leader kwatimo ne Mbadi campaign mondo waket Mbadi to nok gidwar Mbadi ODM ni wabedo kanyo kadhi nyiso Ruto notiek na yora lam o release funds manose moko nyaka na uoge sirikal 10 years ago mondo kelne josuba lam ne gitemo riemba e party adi mane court malogi case owach ni gichula 690,000 be poka bandhogi koro history wagi ODM kik ng'ato wuoka gima akia ODM to gige na mosetie kanyo ka wach golo list joma wuoyogo gimbe giwacho ni magi mosetiyo kuro koro weche ODM to kadwa ga chike ita yes ni ng'ato dwa lecture about ODM mi lecture who are you in supporter go kura inge nitie jomoting'o ODM mong'e weight mar ODM what it is we joma sani odonjo kwasegero ODM wan gi structures political party funding nitie joerowa ODM duong ne wane ODM ka waonge anything inja koro anase decide to nyaka na nyis joge na chon ni jothurwa nyocha gitemo riemba Raila manosiep na be koro onge waka uru route machielo wadhi route machielo muda ka ono mitiloso duond bura moro maidwa chung godo 2027 anase wacho ni anase give notice okadhi chung e ODM be okadwa riambo be okadwa pando abro officially abro ndiko ne gi barua mondo koro ging'e ni aroto I will not seek to defend my seat kata David Ochieng notimo mana kamano embe ndalo moko nondiko ne gi mana barua politely wase work together koro nyalo were gi ka wadhi uru mbele onge gimoro marach ni ng'ato dwa nyisi ni kiwuok e ODM to koro ing'ama rach